Machiegni weche manyien mag ang'ich welo nyinga Jaelieta jaloko marwa en Wilson Ochuka kabende weche giyudo kokalo mbui magwa mano mag Ramogi TV, YouTube, kanyakla kod Facebook. Bende warwako ote magi duto te kokalo lai marwa mar ote machuok ma en 23600. Jatend piny William Ruto nyiso jotend pinje Afrika kod sirkande mondo ket maino margi e weche mag pur kod nyayo chiemo moromo mano mar kedo kod dhier mogo tach e pinje Afrika. Kanolose romo mar 37 mar jotend pinje Afrika mane romo mar African Union matimore e boma ma Addis Ababa, Ethiopia. Ruto kaka jatend komiti mar riwruok mar jotend pinje Afrika wi weche mag rito alwora owacho ni Afrika ni kod teku mar telo e chenro mag pur e piny ngima ka giketo maino margi e jiwo chenro mag pur. Bende ojiwo jotend pinjego mondo ogol ohinga mathiro ohala e kind pinje Afrika. We should do everything to prioritize agriculture and food security. There is urgent need to direct our investments into adaptation, especially in attaining food sovereignty. Last year, as you all know, through the Africa Climate Summit, we made a significant shift in the continent's climate narrative and made commitments on being part of the solution to the climate challenge. In the Nairobi Declaration on climate change and call to action that was adopted at the end of the summit, the continent made commitments to, and I quote, redouble our efforts to boost agricultural yields through sustainable agricultural practices to enhance food security while minimizing negative environmental impacts, end of quote. The African position is aligned with the breakthrough agreements reached in Dubai last year under the UAE consensus outcome and the Emirates framework for global climate resilience, which focuses on giving priority to adaptation to enhance global resilience and reduce global vulnerability by 2030. Governor Makirinyaga